Nairobi. Ikruok oseketi ne nyasi ma idendo ni Fiesta ma timore higa ka higa e kaunti ma Kisumu mar ywayo jotim limbe e yor tuke malombo wang' kendo nyiso jopiny ber mar Kisumu. En nyasi ma ibiro tim e dho wath ma Hippo Point chakre tich abich kuom ndalo adek ka igeno ni jotelo mag piny owacho mamalo kod mag kaunti biro yuoro. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu geno ni kokalo kuom nyasino Kisumu biro rwako welo mathoth. Moko kuom tuke ma ibiro tim gin kaka piem mag yiedhi, nyisruok mar ber, jing'o del, ywa tol e kinde mamoko. We call on all stakeholders to be part of these efforts in order to help build a more resilient and prosperous county by bringing out the best of Kisumu to the world. I therefore welcome everybody to the Fiesta 2023. I take this opportunity to welcome visitors to the great county of Kisumu. And as we all say, Kisumu my pride. Mae wawacho ni Kisumu County oywayo thuolo maduong' kabisa mondo ohala mar jok mopogore opogore gi jok mantie gi ng'ol mopogore opogore, particularly mine gi rawera manyiri obedie. Koro warwako ji mondo we celebrate our culture also as a region and as attraction. Ma en biro ka wasebedo gi chandruok kwatimo demonstration, koro sani jo mantie ohala mag hotel industry yudo opportunity mar rwako welo mabiro e Easter kendo mabiro nindo otende wat.